package are they going to get? E kinde ni piny duto riwore Dubai mar loso e yore mag kedo gi achiedhnade mikelo kod lokruok mar kor lwasi. Gweng' ma Mbaranga e kar chung' od bura ma Imenti South County ma Meru yangore ni pi ogudore kama lach e puothe mag gwengego kendo miyo jopiny luoro ni dibed ni nam manyien masani chuogore e alworano. Kaluwore kod jodak mag gweng'no, pi nochako gudore bang' koth mapek mar El Nino kendo nyaka sani pi no osekwako lowo maromo eka 2. Dano Londe lero no mathoth. E gweng' ma Mbaranga manitiere kar chung' od bura ma Imenti South County ma Meru, pi moro manenore ka nam ochako chugore puoth jodak makono. Pigno mawachore ni osekwako kama romo eka 2 wachore ni ne ochako chiore kowuok e bwo lowo bang' chakruok mar kodh El Nino. Beleni kabla ya El Nino tulikuwa tunapata mazao na mapato mengi kutokana na ndizi, kutokana na nyuki, na pia ng'ombe wetu walikuwa wanapata malisho mema kama nyasi. Lakini after El Nino sasa unaona vile ndizi imetani kuwa yellow, mvua ikawa mingi, maji ikafurika, mbu nao wakamea huku hatulali, ndizi zimekauka, miti imekauka pia. Kuna miti tulikuwa tumepewa na serikali ya kupanda kama avocado, hash, yote imekauka, hatujapata mavuno. Hii maji inatoka kwa ardhi, kwa ardhi, kwa hivyo inaanza tu kwenda tu ikipanda juu ndipo ikafikia kiwango hicho ambacho saa hii iko zaidi ya futi 8 juu. Alwora ma pino kwako en puodho ma opidhie mwandu kaka rabolo, avocado, bando kaachiel kod rabuon. Ywak mar jopiny makono en lar ma giyudo bang' pi mochamo e puothegi. Luoro bende nitie ni pi ni pod medo chiore kendo kidek kelo midhiere alwora malach. Wakati kulikuwa na kisanga kama hiki ni 1961, wakati kulikuwa na mafuriko, na ndio posa kulikuwa kama wakati huu. Lakini katikati hapo hii miaka ambayo imeisha hapa kulikuwa kumekauka, mambo yote ilikuwa ya ukulima ikiendelea vizuri, lakini kwa saa hii tumeathirika zaidi kwa ajili ya maji haya. Nguruwe huko tulihamisha kwa sababu ya maji, mbolea zote imebeba. Hapa ni hasara kabisa. Choo iko huko juu, iko na maji. Kuna choo nyingine iko panda hii, iko na maji pia. Ndizi zote zinaelekea kuanguka sababu zimechomeka na hiyo maji. Ni hasara mingi sana. Sasa tunaomba kwa vyovyote iwezekanavyo tusaidiwe. Gin gi luoro ni ma nyalo bedo nam ma kidek timo lim tidi kata bang' rumo mar koth ma kata bedo ni jolony poko yango kama nyalo bedo nam, yaw kata pi ma ogudore mabiro rumo. Nonro mar jiografia to lero ni nam nyalo losore kama pi oula oseyuero lowo kuom kinde malach kendo weyo bugo. Gigo ma jopiny timo kaka kunyo bugni gi kata kaponi got nyalo yienyo ma obarore oweyo bugo kod pi molak oko e kind yore mamoko. Moko kuom gigo manyalo yango kar pi ni nam gin kaka bedo ni olosore kama nigi hoho kata bugo malach, nyaka obed ni en pi mokwe kendo mako kama lach e kind mamoko. Jodak ma Mbaranga to pedho kwayo ne serikal mondo chwalnegi kony ka gilero ni pigno sechako rocho nderni ma alworano. Sisi hatukai kwetu, hata mifugo yetu tumehamisha. Tuko na shida mingi sana. Kwa hivyo tunaomba serikali kama inaweza kutusaidia, serikali ya kaunti, serikali kuu, watusaidie vile wanavyoweza, hata kama ni na chakula, hata kama ni na blanketi, net. Ni kuomba tu serikali ikuje tusaidie. Tuko na mosquito sana, hiyo inaweza fanya tunakuwa wagonjwa, na hiyo uchafu itakuwa imebaki huku bando kwa uwanja, hiyo pia inatuadhiri. Koth mapek mamedo chue pod en wich bar e gwenge ka lokruok mar kor lwasi en gino masani miyo jopiny kibaji. Geno nitie ni yore ma osekaw mar kedo gi achiedhnadeni biro kelo konyruok mosiko. Dana Ulunde, Ramogi TV. Riwruok joloko hand majan mar chai midendo ni East African Tea Traders Association kata EA